Yendo ni anyuola mag rowere manolal godo kanegi e alwora mar Lake Nakuru pod medo sundo piny owacho mondo tim nonro ewi chal ma kamano. Anyuola go kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo nyaka e od bura mar Senate mar chwalo ywakgi ka dwachgi maduong' en mondo mi od bura mar Senate ochuoga put manyalo konyo timo nonro mapiyo moloyo ewi apisas mag KWS miteno gi nek kod lal mar rowerego. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. Ne en wuoth nyaka od bura mar Senate kama jogo makedo ne ratich oganda kaachiel kod anyuola mag rawere manolal godo kata onegi e alwora mar Lake Nakuru nochopoe machwalo ywak kod dwachgi ma medo sundo piny owacho otim nonro kendo ne nigi yudo ratiro ne wedegi. Anyuola mar Brian Odhiambo ma ripot yango ni ne okaw kod apisas ma KWS tarik 18 dwe mar achiel higani. Pod nigi lit wirani chal mar Brian pok ong'ere nyaka sani. Min mare Elizabeth Auma wacho ni bedo ni ok ging'eyo chal mar Brian osemiyo gi chandruok ahinya. Wasemanyo Brian, waseandamana to gitamre golonwa Brian kuma nitie. Koro kawuono ne wabiro Nairobi kae kwayo ma seneta ka ginyalo mako lwetwa, ginyalo golo duondgi mondo jo KWS omiwa nyathiwano kata kane ginege to wadhwa iki. Kuom nyithindo, yani ikia kuma idwa chake, nikech ginyisaga kwani mam, wewe upata gidadu kenda kumtafuta hata leo nikitoka hii Nairobi sijui nitaenda kumwambia, nenda kuambia mkubwa kama ukweli nimeshindwa kupata babake, jubake ilifika mahali akaniambia sasa basi niache ende amtafute. Chal kama chalo gi mano mar Maria Sami, ma en min Brian Stingo, rawera manolal dwe mar 7 higa 2022 kendo nyaka sani pok ong'ere ni en kanye. Watoto wangu nimelelea kwa shida, yani ile tu ya kuhangaika ndio niwalee. Nimekuja tu, tafadhali munisaidie. Miaka 2 imeisha, hii ni mwaka ya 3 sijaipata mtoto wangu. Peter Porua ma en wuon Justus Poruko wacho ni wuode noyudi kosewito ngimane, to apisas ma KWS nowacho ni ne onimo e aora ma Nakuru. Kata kamano, duoko mar bero ne opogore gi gino mane apisas go nowacho. Dwache maduong' en ni nyaka koro tim nonro mar fwenyo gimomiyo rawere inego kata ilal godo e yo makama. Tukaenda tukafuatilia tukasema tunafanya postmortem, ikafanywa postmortem tukaona siko hata na injuries, kwa imegongwa kichwa pia huku, na tukaona ni kuuawa, si kufa kwake ama si kubebwa na maji, tukaona kwamba ni kuuawa, aliuawa. Lagi duto nochwalo dwachgi senators Okiya Omtata, Dan Manzo kod Mohamed Faki duto manie komiti od bura mar Senate mochung' ne weche chike. E kinde mane otwak gi jofwambo, seneta Mama Kweni Dan Manzo nochiwo pache owacho ni tim mar lal gi rawere nyaka koro rum pachoka. Already one is found dead. The postmortem does not match what KWS said could have killed him. And the one who is missing, who they took away, we are sure they have him. Let them give a hint so that this family can come to arrest. And we want to say there must be an end of abductions in Kenya and extrajudicial killings. Korka kore, Seneta Mabusia Okiya Omtata nomedo ni chenro mar manyo ratiro kod chwalo dwach anyuola go e nyim od bura mar Senate ibiro tim e yor ler. Paro mabene nosir kod Seneta ma Mombasa Mohamed Faki. And I assure you that we are going to make it an open, clear process where we shall leave no stone unturned. Yes. Forgive the cliche, but when we turn those stones, we will look under those stones and we shall tell it all as it is. Tumefanya inquiry nyingi Nakuru. Wakati ile damu ilipopasuka, watu wengi wakafariki, tulifanya inquiry, open inquiry pale Nakuru. Tumefanya nyingine za extrajudicial killings, na ripoti zetu zote ziko wazi kwa yule ambaye anahusika lazima achukuliwe hatua. Maneno ya magrawe manola godo kama Lake Nakuru oyudo ratich kata kamano makedo ratich oganda pod ma ochuni bedo chal makama odhi nyime pachoka indi okendra nyiti makare Kenya. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Familia ma odak e gwenge ma pi oolo osebedo ka